Moko kuom jonyuol Mombasa onyiso luoro margi kaluwore gi lony mar somo mar CBE to chutho mano mageto jopuonjre mag grade 10. Gikoni en midhiero ni kata obedo ni jopuonjre osedonjo e skul, chenro malong'o mar somo pok oketi nimar moko kuom jopuonj koni gionge kod lony moromo mar tiego jopuonjrego. Nok mag jopuonj kaachiel kod buge moyiedhi mag tiego jopuonjre. Bende gikoni en ranyisi ni piny owacho ne pok oketo ikruok makare mar tayo lony manyien mar somo ni, kaluoro margi en ni sekta mar somo hidek bedo gi midhiero kendo rocho somo e pacho ka. Reten ka wabedo kod confusion mang'eny nikech kata buge mwang'iewo, buge kaka jonyuol kwa wuothe bookshops wayudo ka buge go onge, inyisi ni bugni pok obedo approved, mara bugni nadi, akwa penjo jopuonj be kia gigo, gik machalo kaka aviation, gik machalo kaka mechanics, gik machalo kaka woodwork, agriculture, japuonj nosomo e town makata mana gine bende pok nomako, kata jembe pok nomako, tichune mondo puonj gigi. Anyalo wacho ne kaka ne sirikal maduong' mamalo ni gima mondo watim, wang'iru kaka wa equip jopuonj gi skills mowinjore. Wang'i kaka wanyalo train jopuonj. Nyocha notim gimoro ka ni retooling. Retooling ni japuonj odhi omadho chaye gi mandas dala adek kata no high training ni en koro nyalo handle CBC grade 10. To king'iyo methodology approach machon mar 844 cha, macha ma pod japuonj nige wiye. Japuonj kende obedo confused, nyathi modhi puonjo bende confused, janyuol bende confused. Sirikal konywa uru, waweru timo experiment kod gimiluongo ni education. Odhi bedo matek sana nikech ka adhi skul ka cheko to yudo kaka jopuonj be ng'iya kaka nyithindo ng'iya. Jopuonj ok ng'iya kaka japuonj nikech skul kanyo nitie mondo puonji. Ong'iya mana kaka kora ka gima be an stranger, to nyathi be ng'iyo japuonj ka gima stranger, koro wakiare. Wane isako mwakiare ni ng'ane dhi kanye to ng'ano onego tim ang'o. School fees mbezo ziko juu, waambiwa shule ni ya ufundi wa art, music, na ukifika hapo ndani hakuna mambo kama hayo. Sasa hata watoto hawajielewi, tujui tutaanzia na wapi wala tutamalizia na wapi.